kama intie jahera Oloo TV en kinde makare achiel kachiel ma indien cheno mar Kuku mar Wach mikelo ni kinde ka kinde kod an Jeff Oloo Mbaka antiere kod jakom mar jo Kisumu ma bende obiro nyiso achiel kachiel mbere mopogore momako machalo kaka magwe ko mag kedo ne ratiro mag oganda. Odiochieng' ma kawuono wadwaro rango weche gwe ko mag ratiro mag oganda. Wadwaro rango ni to gin buche machal nade mosebetie to oselosgi e yo machal nade. Kae to bende obiro rango kaka obila samoro osebedo katiyo kod jopiny kaachiel kod tich madhi nyime e Kisumu County. Abiro miyo thuolo mondo mi mosu onyisu nyingi arwaki studio. Erokamano. Mos oganda. Adwano mos oganda duto kamoro amora ma gintie kendo wakwayo negi hayo maber mondo higa ma 2018 ni geno magwa gi aspirations magwa mondo ochop kare. Mar ariyo daher kawo thuolo ni juma ma wantie go miluonga studio ni en juma ma kuyo gi lit osekwako ogandawa. Nyocha waneno ka jowa deko tho e dala mar Ahero kendo ji mokadho boro bedo gi hinyruok ma lich ahinya e weche mag demonstrations mawa mane dipot go muguna. Kawuono ni be pinyoru gi kuyo malit ahinya ka wairito jowa dek mari kuom gi nyithindo matindo masomo primary school marwa ma Kisumu kaachiel gi japiko waduoko mos ahinya ne familia. Erokamano nya Audi kendo arwaki achiel kachiel e studio. Adwani mondo warangi weche gwe ko mag ratiro mag oganda ma bende samoro osebedi ka ichocho koni kod kocha. To moloyo wadwaro rango ka nitiere weche gwe ko mag ng'anyo. Inyalo miyowa report ni to weche mag ng'anyo samoro ka obedo Kisumu kaindi kaka man waneno juma mokalo ne Romani wacho ni notimore Ahero nyire. Gin weche mag mabende ne otimore. Ng'anyo en achiel kuom ratiro ma jo Kenya wegi no omiyore. Ng'anyo ratiro mane gima waluongo ni Bills of Right en chapter ma jo Kenya wegi ema nomiyore kendo nochiwo. Achiel kuom ratiro go ne en ni jo Kenya onego yud weche machalo kaka makoro wuoyo gi sama winjore kendo jogo mamiyo jopiny weche machalo jogo matiyo e media houses onego bed gi thuolo mar miyo jopiny weche go e seche mowinjore. Ariyo kuom gi ne ni ratija Kenya kamoro amora mentie nyalo bet kapingo kata bet gi wach ma ginyalo wacho kata ma gidwa wacho ma ok giyiego noluwore gi chike machalo petitions, machalo demonstration, gi picketing mago ratiro mag oganda nigo ma ng'ata ok omi thuolo mar tamo gi timo. Mar adek en ni radio stations kata TV stations moko ne olor apoya nono kolore gi chik moro amora mwatimo go ka. Mago gin ratiro manyo sirikal mar chocho n'oganda kanyakla. Omiyo mago gin moko kuom ratiche ng'eny kich kidhi e Bill of Rights almost article 18 to 59 mago keto ratiro gin en mago thuolo mag ratiche monego dhano bedi. Ratiro mar dhi skul, ratiro mar modho pi maler, ratiro mar yudo chiemo maber, ratiro mar dak maber, ratiro gi ng'eny monego bedi, ratiro mar dak e alwora maber, ratiro go a Bills of Rights article 19 all the way to 59 en article maduong' ahinya constitution kech kochakre article 19 to biro nyaka article 59. In fact mar 59 to koro chugo commissions makoro owuoye gi mane mutieke go 59 mane Kenya Human Rights Commission and commissions mamoko obedi kaka commissions mabiro kedo ne ratiro mobetie. So adwano wachi ni oganda to moloyo ma region marwa mar Luo ratiro mar gi sirikal osebedo ka chocho e yore mathoth ahinya. Kwang'iyo kata kaka imiyo ji tich appointments ma government kata mar CS manyo tim nyoro gi oganda wanyoko oyudo ratich gi. Kwang'iyo ratiro mag
kaka you teach my government equality in terms of representation kaka onego bedni king'iyo dhod police king'iyo dhod agricultural department king'iyo dhoudi appointment wa kaka ji tiyo sirikal miluongo ni public service public service ka jowa oganda wa okoseyudo ratichgi ahinya kaka chik dwaro osebed gima waluongo gi Kisumu ni discrimination kaka iyierogi kaka gibedo appointed kaka imiyogi tich to kata king'iyo the face ma the public servants area waka kidhi e provincial administration irango the face mane Luo Nyanza irango the face ma police region irango the face mar other public servants kata mna king'iyo education ka ibiro neno ni nitie discrimination ni serikal thiro gendni mamoko and mano en ketho chik nikech chik wacho ni non discrimination in terms of appointment ni ok onego wabedie gi onego bedie ni wabed gi gima wacho ni equality in terms of gik ma wacho gote onego bedie ni kaka oganda machielo yude kaka oganda makalo yude kata kaka gitiyo in fact ma ok en wach mawendo ahinya ma en wach ma kata jotendwa moko kata king'iyo kaka Raila kedo malo ka achiel kuom gigo machande modwaro noweka timore e Kenya en issue mar discrimination ka oganda moro ni koro oganda no en thire en ok nyalo yudo ratiche kako onego yudi mano en achiel kuom gima leaders wa moloyo e Nasaka usiko ka kedo tineno result ma gik ma gikedo ne jatelo winjo kiwacho ni gwenge wa mag Luo Nyanza moloyo samoro ojathir ka ochopo weche go mag yiero kata miyo ji lemo koni kod kocha okang'eyo ni inyalo wacho ni maendi ka en gima timore adier to timore ang'o makelo mondo maendi obedi wadak e Kenya chieng' moro ka nyicho wane interview mokwongo na penji ni to penjo moko ndi penjo tadwoki nikech ng'ama tin to nikech kirango kaka sirikal ma wan go ni kumwae kubiro awach ni nyaka wayud Uhuru kubiro ka Jaramogi Vice mobiro nyaka wachope the outcry, the first liberation ne marum kilo multi-party. The first liberation ma bang yuru the first real liberation to ne mar golo wasunge mondo Kenya yodi. But what be the second liberation ne multi-party then the third. Gigete biro nikechi Oganda mamoko achiel kumgi en Luo. Ugendini mamoko be nitie mithiro na kaka Luo to moloyo ugendini mare machal kagima yango telo ma otelne gi Uganda wa mo koni kaka for example jogo ugendini mane riwore gi Odinga manoting'o Bukusu gi mamoko no sand kabisa sani bende ugendini ma nyo Luo wa machalo part of Waluya Wakamba gi mamoko okose betie ka yudo ratichgi e oganda ma kaduoki moyangre to en telo marach ma wan go e Kenya ema kelo ma telo mopogo dhoudi telo mayiero joma gikonyo gi joma okony telo ma ok riwo oganda telo mathiro oganda telo madwaro no gendini mamoko nyaka go chong gi piny nyaka lam jotelo e koyud ratichgi ma en telo marach Erokane nya jatelo obro kawo ywe matinai to koduogo to mane wachno ero mar telo obro chako duogo achiel kachiel nyaka sirikande mag gwenge sani wantiere kod sirikande mag gwenge dwaro ang'o ni to ka koro wantiere kod sirikal mantiere e dhoudi wato weche go mag yiero mag jotije osebedo ma indien Kuku
moro maintie jera malulu TV ma indien cheno mar Kuku mar Wach oduoge thuolo mar ariyo ka bende wantiere achiel kachiel kod Audi Ogada ma bende ochung'ne kedo ne ratiro mag oganda kone kod kocha. Odiochieng' ma kawuono warango weche gweko mag kedo ne ratiro mag oganda. Moloyo jogo ma bende samoro ichocho ratiro margi to kung'eyo ni to gichiem kuma chalo nade. Kane wadhi e yweyo nwawuoyo weche gweko mag tije ma bende Audi ne ogolo ywak ni Luo Nyanza osebedo ka imiyo lemo moromo to moloyo nyaka e sirikal maduong'. Koro wadwaro mondo waduog e sirikal mar gwenge mag kaunti ma wan godo mondo wang'e ni to tije osebedo nade. Sani koro wantiere kod sirikal e thotwa mag gweko county governments wang'e ni to gin to bende gisebedo ka gimiyo oganda tich ma onge kod akwede koni kod kocha. Chaka ruogi studio. Erokamano. Audi chakna gi kanyero ne wadhi ka ywago weche mag yiero ji tije na sirikal maduong'. Wapenji koro ni to sirikane mag gwenge manie dhodwa di eki mag Luo Nyanza ang'wen ma wan go gi kinyal wacho ni tije osebedo ka imiyo bende nitiere pod ywak ne nitiere jok moko nithiro. Achiel kuom gima duong' moganda wayudo mowuok e second liberation and constitution ma Kenya 2010 mane okelo gimiluongo ni devolution. Mano en achiel kuom gino ma wanyalo wacho Kenya ka ni kelo lokruok maduong' ahinya noganda to moloyo omiyo sirikande matindo area wa kuonde mwantie wan gi Siaya County, wan gi Homa Bay County, wan gi Migori County, to wan gi Kisumu County motelnegi gi jowa ma wan mwayiero ni mondo telnwa government. Ma en anyalo wacho ni achiel kuom gigo ma omoro mokadho kendo wawacho ni ka ni wan makoro watimo mistake kaka jopiny mwayiero leaders ma ok owinjore bedie kombegi to waywagne wan wawegi kaka oganda koro wachak waywagi kirango the object of devolution under Article 174. One of the gimochon ahinya ni nyaka tim en ni japiny omiteko in the object of devolution Article 174 mawacho no ni japiny omiteko mondo bed en wuon kaka japiny in gi an gi joma moko mawinja mondo bed piny mondo discuss their issues, involve themselves in their issues magidwaro ni county government margi otimnegi. Iluongo ni involvement of the people in decisions that affect them. Mano achiel kuom gino mwayudo mantie. Ariyo kuom gi en ni pes japiny utigo e yo makare. Adek kuom gi en ni discrimination ma waywago ni oganda osebedo discriminated discrimination no okonego bedie e appointment e county government mamawa mangiso ni ka Kisumu County ni gidhouda beriyo to nego bedi ni gipogo lemo moriwo dhoudi abiriyo gi te. Ndiko ji tich ok en na pogo lemo ni poge kama ni Nyakach kauma Kajulu kauma Kano kauma en ni poge based on suitability and competence ni jogo mawuok e dhoudi ma ipoge lemo gi onego bedi ni wan gi joma suitable to gin joma competent ma le appointment mimiyogi en gima gitimo kendo ginie gima waluongo ni certificate ma gi dholuo wacho ni onego bed ni gin joma otiegore gik ma gitimogi. Mae gik ma wanyalo wacho ni county government okelonwa and devolution okelonwa. Koro dok waneno ni to ere kama wantie nyaka nyo wachak county government ere kama wasesudo. Anyalo wacho ni wasesudo percentage wasesudo goto ne piny ki compare gi percentage mar other counties. Wanyalo bedo ni okwan mbele okwanyalo bedo namba 1 kata namba 2 kata namba 3 moloyo nikech higni 5 mokadho nyo kwadhi maber ahinya. Jowa mang'eny be nyo ywak ni gini is a new concept and concept manyien man gi challenges but wana wachi ni nitie gik moko ma wanyalo neno kwa wuotho, nitie gik moko mwanyalo neno kota kwa bit, nitie gik moko mwanyalo achiel kuom gigo mwanyalo neno motimore ni
a county government what kirango Kisumu for example Yes. ibiro yudo ni one MCS moyier gi jopiny mani assembly kacha one gi chief officers moyier gi jopiny one gi ministers mokel and odhi kamano nyaka lower level matiende no ganda wa oyudo tich title bo change wuok e councillor wabiro honorable mes mani tingo decision ni ka county assembly the minister ma di approve gima wayalo ka ko bedo law mano waweyo ni assembly wanyalo dhi kawuono loso chike to obedo law kanyo ma ok chak tere magi gin matunda manyalo wacho gin olemo nyalo wacho ni nitiere e county government wa mwaneno kidhi cheko ndirni mobar obargi tingo mukugi quality margi to pod okadwa wuoye but obargi magara ka bang baro gi to bang dala bich chudu nego ji but obargi wuoye bero quality to ko wuoye quality to engineers gi joma tiyo gi ndirni mowacho kibiro yudo ka schools bende yawo mang'eny nyithindo moko bende mi bursaries ibiro yudo scholarship benitie magi gik ma ok wanyal tamore ni nitie magi gik mantie and in fact moko kuomwa benefit from them so olemo nitie to poko chope kiwango ma onego olemo ni bedie mar ariyo olemo ni pesa mebire miwacho ni 15% bende leaders wayuako ni otin but kata ka giywak ni otin adier nikech ng'ato penjo ni ka government ochiwo 15 kende to 85 magidongo cha to gitimo gang'o so but mosebiro 15 ni watiyo kode nade bende procurement mawa watimo yo makare kaka kochiwo contract bende appointment mawa wecha bende udi mawacho ni onego yud share gi bege yudo yo makare bende nyithindo manyo tieko school monego mi contract nikech contract sani chiko yie ni kata kijendegi issue mar yudo tich bedo matek but yiene gi donjo kendo timo contract bende gitimo so magi gik ma challenges mani to bende corruption nitie koso corruption ne wawe government cha to waduogo ka koro one transparent county government mako kin some of the serious challenges ma awacho ni nitie jude wa podok your contract yo makare corruption nitie levels mopogore assembly wa moko be ywaruok nitie MCS gore konge kone ineno ka ma be nyore ka nyochopo kama koro ka giyiero leader majority mokwongo janeno ka kombe gore so magi challenges ma pod wanyiso ni weche mag mibadhi bende pod wantiere gode sirikal weche mag mibadhi to wach mar public participation kotie ka dwani mondo mi piny nikech nawinjo ka kano wuoyo kod oganda ma bende wuok Kisumu kaindi ne giwacho ni gene kaka jo Kisumu gi ywak ni wach mar public participation onge ok nyisgi ni to wabed piny mondo wapor wach ni to inang'o gin gombo wen mana kaka jo Kisumu gi mdwani mondo watimo adiri mar wach ni rin kure kaka in ng'ama bende ne wawacho ni public participation enang'o en luongo ji 100 social kata ji 1000 social tikao jo stand kaje to pongo social to kigo picha en public participation so inyalo make a decision they make a decision ma Kisumu county kata make a decision ma Kisumu central constituency ne dhano mo alwora chiel ka Maspa so nyaka wari structure public participation mondo wang'e ni kwa dwa discuss issue mora madwaro public participation wane ni jo kanisa obi to represented wane ni education sector obi to represented wane ni the transport sector obi to represented wane the informal sector and formal sector obi to represented so that kagin dhano 100 to represent the people with disability are represented the youth and the women so the structuring of public participation is still a big challenge. Your mistake in kechi iluongi ni mondo dhi ka the development county government social ten book page 4 iwinja ten book page 4 to ko mi information nyoro kaka iluonga sana ni ni berbe ni mi nyoro ni dwara to kelni book no kanyo to un gi 1 hour to do okay nyal understand and give me figures and give me figures so the structure of public participation is still a big challenge. Me podo kwanya realize issues of participation maber. Mara on that. Eneni ngatu wuka julu Kisumu wuoyo ngatu wuok Nyakach ngatu wuok
Kisumu East ngatu seme uro biro Kisumu County lungo public participation onge ngabru chulo pesa ne mago papunditi onge ngabru chulo ne pesa muro siling 200 kipire beach o idho mitoka no bire public kinango dog 200 manu tiyo gimi so really onyaka wangi magi are some of challenges mako ga stuck yagi issue ma public participation totally don kaka challenge so onego wabiye gi law moro mass structure public participation nika pokwa beti organizations magi mubiro gine pillars magi motimore not ekako the essence of public participation when you meet otherwise when you looting tinga jowa para choko yudhe nyalenda kaka ging'enyga to kelo to olupu it's public participation structuring kama na henya jasela winji thuolo orumono akenda neno ka winswani thuolo rumagonyero ka no konka thuolo mari mar chopa chiel ka chiel kwa chako ile thuolo bro bedo kodi mondo mwatwa gi weche mathoth mabendo kanyalo wacho sani duto nikech thuolo anje Oloo Mbaka ma indi mar wach uritu masare.